odonjre mondo kony oganda mawuok e alwora manyakach. Ka wadhi nyime, bad migao mar piny owacho mochung'ne ng'iyo weche motenore kod kwan mar oganda e pacho ka, National Council for Population and Development koriwore kod kanisni e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ber mar bedo kod kwan nyithindo matin ma ginyalo rito e yo makare. George Juma keto e ler. Lipot mogol kod bad migao mar piny owacho mochung'ne kwan oganda e pacho kae ma ong'ere kaka National Council for Population and Development yango ni miyo ka miyo e piny Kenya sani nyuolo nyithindo maromo 3. Duol ni mochung'ne kwan oganda kata kamano wacho ni gigeno ni kwan mag nyithindo mamiyo ka miyo koro nyuol e piny Kenya koro dhi dok piny nyaka 2 e kinde mar higni 5 mabiro kaluwore kod puonj ma gichiwo ne oganda mondo koro bed kod familia matin ma ginyalo rito e yono makare. The country doesn't have any policy to say that the people should have a certain number of people, but the country through the National Council